En wuoth mar Israel ka gia Misri. Ni mwenendo ya Wanaisraeli kutoka Misri. To ibe nitiere kaka Nyasaye nogolie e weche moko matek Kuna vile Mungu alikutoa kwa mambo mengine magumu, mane igone Nyasaye erokamano ukapata kumshukuru Mungu, kendo nipako Nyasaye. tena ukasifu Mungu. To sama Nyasaye nogolo jo-Israel Misri, Wakati Mungu alitoa Wanaisraeli Misri, nitie pek mane gikale manomiyo Nyasaye odhi mondo ogolgi. kuna uzito walikuwa wanapitia, ndipo Mungu To akawatoa. ka Nyasaye pok nogolo jo-Israel, Kabla Mungu atoe Wanaisraeli, nowuoyo kod Musa aliongea na Musa to oro Misri. akamtuma Misri, Owacho ne Musa niya, akaambia Musa kwamba dhi mondo ikone Farao mondo owe joga obi otina. nenda aombee Farao wache watu wangu waje wanitumikie. To Musa kodhi Misri, Musa alipoenda Misri nowuoyo kod ruodh Misri, akaongea na mfalme wa Misri, nowacho ni Nyasaye oore mondo joge odhi otine. akamwambia Mungu amemtuma watu wake waenda mtu. Nyasaye ne dwa golo joge e chandruok Mungu alitaka kutoa watu wake kwenye mar shida tich misumba e Misri. ya utumwa kule Misri. To sama Farao nodagi, Wakati Farao alikataa, Nyasaye ne timo timbe ono Mungu alitenda tendo la miujiza mondo onyisre ni entie. ili ajionyeshe kwamba yuko. Apako Yesu. Amen. Sama Satan ne sandi, Wakati shetani alikutesa, ne ywak kendo niwacho weche mang'eny ne Nyasaye. ulilia tena ukasema mengi kwa Mungu. Nyasaye noneno pi wang'i mondo obi ogoli. Mungu aliona machozi akaja akakutoa. Sama notiyo gi jatichne moro mobiro wuoyo kodi e wach Pengine Nyasaye. alitumika na mtumishi wake akaja kunena naye kuhusu neno la Mungu. Gimomiyo ibedo ka noyalini, Sababu umeketi hapo, ulihubiriwa, nowuo kodi kuom wach manyalo goli e chandruok. uliongeleshwa kwa jambo litakutoa kwa shida, Nowuo kodi e wach manyalo miyo ine ng'wono Nyasaye. uliongeleshwa kwa jambo litafanya uone unema wa Mungu. Mane iyie mondo mi iwuog e chandruok. Ulikubali utoke kwenye shida. Nyasaye notiyo mana gi jatichne. Mungu alitumika kwa mjakazi wake, Mana ka Nyasaye notiyo kod Musa, jinsi Mungu alitumika na Musa, owuoyo kode mondo odhi owuo gi Farao. akamwongelesha aende anene na Farao, Owe joge odhi otine. awache watu wake waje To wamtumikie. Farao ne toke tek. Farao alikuwa kichwa kigumu, Nodagi mondo jo-Israel kik wuogi. alikataa Wanaisraeli wasiondoke. Nyasaye ne nyiso onde madongo Mungu alionyesha miujiza makubwa mondo onere mondo Farao obed thuolo. ionekane, ili Farao awe huru, Mondo one teko ili Nyasaye. aone nguvu ya Mungu. Ne pod ok onyal yie. Bado hangekubali, Ne pod osando jo-Israel. bado alitesa Wanaisraeli, Ne githagore ni igoyogi. walifadhaika na kupigwa, Ne gitiyo matek. walifanya kazi kwa Ne nguvu, gigedo. Ne walijenga, gigo matafari. Walifanya Ibed matofali. ibedo misumba Satan. na ulikuwa mtumwa wa shetani Higni mang'eny ka Satan sandi. miaka mingi, kama unafadhaishwa na To shetani. Nyasaye nobiro kowuoyo kod jotichne. Mungu alikuja kupitia watumishi wake Kokalo kodi thuolo mabor miwuoro. kupita nawe nafasi mbali. Makoni gigo okang' minyalo timone. Ikifika wakati unaweza shuhudia, Jo-Israel ne nyalo gone Nyasaye erokamano Wanaisraeli wangeshukuru Mungu kane giwuok Misri. walipoondoka Misri. To sama nogik ma koro giywak ni, Wakati ilifika wanalia, ne ging'ur e chunygi. walinung'unika ndani Ne ya moyo, gipane ka gisekalo nam. walifikiri wanapopita To bahari gibiro bedo abeda e kwe maonge pek ma ginyalo kawo. watakaa kwenye amani bila uzito wa To sama ne gichako neno pek gi chandruok moko, Wakati walianza kuona shida mazito, ne gichako ng'ur e chunygi. walianza kunung'unika ndani ya Ok ne moyo, giparo bor ma Nyasaye ogologi. hawakufikiria umbali Mungu amewatoa. To Muma wacho ni ne ging'ur ma ne giywak otieno ngima ji duto. Agano lasema walinung'unika wakilia usiku Ka kucha ging'ur watu kuom wa- jotich Nyasaye. wakinung'unika kwa wajakazi wa Mungu. Musa kod Harun mane wuotho kodgi. Musa pamoja na Harun walikuwa Ne giwacho ni nao. mad ne watho e thimni. Walisema tungelikufa kule Kata ne jangwani, wewa Misri wathagre kata ne watiyo matek. ungetuacha tufadhaike Misri na kazi ngumu, To watho athoa kuno molo ok wabiro tho gi nyithindwa e thim. kufa tu badala ya kuja kufa huku Misri. Kendo mondwa ma wan go biro bedo jomipeyo. Wake wetu watakuwa wale wa kuchukuliwa, Gibiro bedo wasumbini mag ji. watakuwa watumwa wa watu. Ok ginyal paro bor ma Nyasaye okalo kodgi ma Nyasaye oparo nam moloko ndara. Hawakuwaza umbali Mungu amewatoa na kupasua Gin bahari. go koko gin ema ne ka gigik e nam ma gigowo to ne gigoyo erokamano ne Nyasaye. Walipopita kwenye bahari wakatua wakashukuru Mungu, Ne gipako Nyasaye ma gidende gi nyinge madongo mabeyo. walisifu Mungu wakamtukuza na nyimbo Ma makubwa. Nyasaye be nyinge noyudo duong'. Mungu jina lake likapata utukufu. Apako jalo. Amen. Sama hono notimoreni, Wakati miujiza ilikutendekea tok warruok kane idwaro warruok, nyuma ya wokovu, baada ya kupokea wokovu, samoro mana gima ne sani manokwongo gol mondi. pengine kilichokusumbua kikatolewa ya kwanza, Eka koro nyisi ni koro kisechango kata kisetendo ono kama. ndipo ukaibua baada ya kuponywa wala kuona Kik miujiza. idhi gi ono onego wari koko. Usiende na miujiza, nafaa Nikech uokolewe. warruok gi Roho Maler e wach mabiro dak kuomi. Wokovu na Roho Mtakatifu ni jambo itaishi Ema na biro wewe, tamo jasiku Satan mane sani ok nyal duogo. itashinda shetani hatarudi. Duong' odogno sani. Amen. To ni yie ma warruok otimore. Ulisadiki wokovu ikatendeka. Kaka wuoth ne medo dhi ka jo-Israel wuotho. Jinsi mwenendo ilikuwa ikiendelea kwa wana Israeli, Mago noganda ne manohero manogolo e lwedo matek. ni umati wake aliyopenda akatoka mkono mgumu. To mirima nomako Nyasaye kod jo-Israel. Hasira ilimshika na Wanaisraeli. Awacho ni ni kata mana sani in iwuon mibedo piny. Nakwambia wewe, wakati umeketi In aina gi neno minyalo timo kichung'. uko na ushuhuda utatenda unaposimama Kuom tije madongo ma Nyasaye notimo. kwa kazi makubwa Mungu alitenda maishani mwako. To nitie samoro ma kichopo kamoro tinyalo ng'ur. Kuna mali ukifika utanung'unika. Ng'ur nomiyo Nyasaye owe jo-Israel. Manung'unizi kamoro. Hawakuwa na wale waliopenda alitoa mahali Mane ogolo e piny marach mar lweny. aliyotoa kwa mji mbaya ya vita. Apako Yesu. Amen. Sama jo-Misri ne lalawo jo-Israel kod gi lwenje, Wakati una Misri walikuwa nafuata Musa wanafunga noting'o wang'e molamo Nyasaye. Musa aliinua jicho akaomba Mungu, Nokone Nyasaye ni jogi nigolo in iwuon Nyasaye. akaambia Mungu, watu ulitoa wewe mwenyewe, Nigologi e lwet Farao gi bat morie. uliwatoa na mkono ulionyosha, Kendo lweti motegno ema nogologi. mkono wako mkubwa To uliwatoa. e koro jolweny lawowa dwa tiekowa. Wana vita na tufuata na An koro atim tukumaliza. jogi nade? Niwafanye namna gani? Nyasaye nowuoyo kod Musa. Mungu alinena na Musa, Apako Yesu. Amen. Kik inindi. Wan usilale. mana gi thuolo matin wabiro miyo Nyasaye duong'. Tuna nafasi chache, tampatia Mungu shukrani, Nikech wadhi e pap. manake tunaelekea uwanjani. Apako jalimbe. Amen. Yamba iti matin kende. Nipe sikio, Wadhi chopo okang' ma walamo Nyasaye. tutafika mahali pa kuomba Mungu. Jo-Israel wigi nowil. Wanaisraeli walisahau, Ma gichako ng'ur e gik matek ma gikale. wakaanza manung'unizo kwa yale magumu Ne wanapitia. gichako ng'ur ka giywak. Walinung'unika wanapolia, Ne gineno ni gik ma gineno sani go koro duong' molo mane gikale. waliona yale wanaona ni ngumu kuliko yale Ne waliopitia. gichako wuoyo ka giwacho weche mang'eny ei ng'ur. Waliongea wakinung'unika mambo mengi, Mirima nomako Nyasaye. ghadhabu likamshika Jotich Mungu. Nyasaye mane ni kodgi bende koro ne dhogi omoko. Watumishi waliokuwa nao wakashindwa na kusema, Koro ne gipodho mondo gilam Nyasaye. walianguka chini waombe Mungu. Apako jalo. Amen. Ing'e ni nitie ng'ur manyalo miyo Nyasaye we ng'ato. Kuna kunung'unika tafanya Mungu amwache mtu. Gimoro kik wuondi ni kise olwar e lwet Nyasach waru. Kitu sikudanganya unapoangukia mkono wa Mungu. Nitie gik madongo visiki na magogo ma nyaka ika. Kuna yale magumu lazima upitie. Apako Yesu. Amen. Nikech sama idwaro warruok itugo lweny gi Satan. Wakati umetaka uokovu, umeanza vita na shetani. Kendo ng'e ni piny chiende ma koro ionge, igi ok gimor kodi. Ufalme wa shetani wafurahi nawe, To in gimoro nyalo wuondi. kitu Ni kitakudanganya. warruok koyal. Wokovu inapohubiriwa Koro en mana wuoth maber. sasa ni mwenendo Inyalo salama, chiemo maber. utakula vyema, Inyalo metho maber. utakunywa vyema, Tuo onge tho onge. hakuna maradhi, hakuna vifo. Haleluya. Amen. Duong' odok ne Yesu. Tukufu Yesu. Mano wich wil mano odhi ne jo-Israel. Hiyo ni Apoya. kusahau iliwaendea Wanaisraeli Into kighafla, nyalo bedo ni apoya. inaweza kuja kighafla kwako. Mano be omiyo samoro Nyasaye nyalo golo tiende maweyi. Ndio maana Mungu ataondoa miguu yake ya kuacha. Ajawacho ga niya. Wanapenda kusema Dhano wadu nyalo weyi. binadamu watakuacha, Anyuondi onego weyi. wako wako wanafaa kukuacha, Osiepeni onego weyi. marafiki wanafaa kukuacha, Ma gikali gi chunygi. wakupite na moyo To wao, Nyasaye ok onego we na ng'ato. Mungu istahili kuacha mtu. Haleluya. Amen. To gima lich ni setimo neno michung'. Kile cha ajabu umeshuhudia kwa Kisiano sana, kuom pinyruodh Nyasaye. ukidhihaki kwa ufalme wa Mungu, Koro ka Nyasaye duogo golo tiende kuomi. ndipo Mungu anatoa miguu yake, Ogolo lwete mane oseketo kuomi. anatoa mikono aliyoweka kwako, Midong' ne Satan. usalie kwa shetani, Nyalo bedo marachie moloyo mokwongo. itakuwa mbaya kuliko ya Sama kwanza. jo-Israel nong'ur, Wakati Waisraeli walinung'unika, kisomo weche mag ndalo mar ariyo, ukisoma Mambo la Nyakati 15. 15 nitie kaka Nyasaye noweyo jo-Israel. kuna jinsi Mungu aliwacha Wanaisraeli, Owuoyo gi Azaria kod Elihu kooro ir Asa, akaongea na Azaria akimtuma kwa Asha ma ruodh Juda mfalme wa kod Yuda Benjamin. na Benjamini. Nyasaye noneno ka jo-Israel okia noweyogi. Mungu aliona Wanaisraeli wajua wamewaacha, In be samoro Nyasaye nyalo weyi tikia. pengine Mungu atakuacha na ujui. Ing'e ni kata ibiro e chokruok kama ok odewore. Kija mkutano ijalishi, Biro ni e chokruok dembruok e chokruok mano ok ojalishi. kuja kunyenyekea kwa mkutano ijalishi. Nyasaye nyalo weyi kata idhi ma e chokruok ma nyo wantie na. Mungu atakuacha kwa mkutano tuliokuwa Kata nayo, ibi ma e chokruok kanyogonga kaka ibiro kawuono. ukuje kwa mkutano hapa jinsi umekuja. Nyasaye nyalo weyi tikia ni Nyasaye onge Mungu kodi. atakuacha na ujui Mungu yuko na wewe. Ma momiyo ng'ama owaro onego ononre sani. Ndio maana Mungu anafaa kujichunguza. Kabe mmoja ni wanonre ane pile. Agano lasema tujichunguze kila Kabe mara wawuotho e yie. kama tuko katika To ng'ato imani, ng'iyore kende owuon. mtu anajitazama Kabe mwenyewe Yesu miyalo nie iye. kama Yesu anahubiriwa yuko ndani yake. Haleluya. Inyalo e chokruok kama to ionge dwoko. Unatoka mkutano bila jawabu, Ilamo Nyasaye ndi kendo ichako chokruok chieng' cha. umeomba tena ukaanza kwenye mwanzo, Ia ka onge gimiluongo ni answer. unatoka bila jawabu. Samoro ia ka tisepango ni ia ka idhi e lamo. Pengine umeondoka hapo, umepanga kwenda maombi, Idhi lamo adier mirik kech ka ok ichiem. unaenda kuomba bila kula, Ia kanyo ka dwoko onge. unatoka kama hakuna jawabu. Nyasaye onge kodi tikia. Mungu hayuko nawe na haujui. Apako jaloyo. Amen. Mano wacho jo-Israel nobedo kalamo Nyasaye higni mang'eny to gilamo Nyasaye ma ok adier. Agano lasema Wanaisraeli waliomba Mungu muda mrefu na hawajui Mungu hayuko. Ne gilamo higni mang'eny to gilamo Nyasaye ma ok adier. Waliomba muda mrefu wanaomba Mungu asiyojulikana. Nyasaye ne onge diergi. Mungu hakuwa kati yao. To ka Nyasaye nofwenyo to nooro Azaria kod Eli. Mungu alipogundua akatuma Azaria mwana wa Odedi. Mano janabi Huyo ni mnabii, nokoro kuome alitabiri kwake, to oro Roho Maler kuom Azaria akatuma Roho Mtakatifu kwa mondo Azaria odhi ir Asa ma ruodh Juda gi Benjamin. aende kwa mfalme Asha. To ka Azaria odhi Wakati Azaria alienda oromo kod Asa akakutana na to Asha, wacho ni Nyasaye owacho akasema Mungu amesema, nobedo gi ng'ato ka ng'ato ni kode. anakuwa na mtu kama mtu yuko To na ka yeye. ng'ato we Nyasaye to Nyasaye weye. Kama mtu ameacha Mungu, Mungu Tiende ni ka atamwacha. ng'ato oseng'ur kuom Nyasaye. Yamaanisha mtu akinung'unika kwa Mungu, Nyasaye ok nyal bedo gi jal mong'ur. Mungu atakuwa na yule amenung'unika. mitimo ne Nyasaye ing'urie. Pengine yale unatumikia Mungu unanung'unika, Kata chiwo michiwo ne Nyasaye ing'urie. hata toleo unanung'unikia, Kata tiyo ne Nyasaye ing'ure. tumikia Mungu unanung'unikia. Pako jaloyo. Amen. Koro gik mitimo midwa ni Nyasaye otimni. Yale unatenda unataka Mungu akutendee, Samoro gigo itimo ka in gi wach midwa ni Nyasaye otimie. pengine unatenda kama kuna jambo Mungu Mondo akutendee, Nyasaye oluw gik mitimogo mondo otimni. ili Mungu aone yale unamtumikia kutendea. Osetamore nikech wuoro mar chunyi. Imeshindikana sababu ya manung'unizi ya Aduong'o moyo dogno wako. sani. Amen. Samoro ng'ama timo matin mineno ni tinono. Pengine yule anatenda kiasi unaona ni ndogo, Otimo korume duto to chunye ler. anatenda na moyo takatifu ameisha yote. Nyasaye luwo gimotimono to tiyone. Mungu anafuata kile ametenda na To mtumikia. in mitimo maduong' tiwuororigo. Wewe unatenda iliyo kubwa na Ae tiduogo ing'ure kendo. unakuja kunung'unika tena. Nyasaye onge gik mitimogo. Mungu ajui yale unatenda. Duong'o dogno sani. Amen. Jo-Israel nong'ur. Wanaisraeli Ok walinung'unika, ne giparo tije madongo mag lwet Nyasaye. hawakuanza kazi makubwa ya mkono wa Ne Mungu, ok giparo ng'wono ma Nyasaye notimo. hakuanza neema Mungu alitenda, Kogologi gi bat morie lwet Farao. watoa kwa mkono iliyonyoshwa kwa mkono wa Satan nyalo Farao. sando ng'ato ae tinne. Shetani atafadhaisha mtu kutoka Samoro utotoni, nyaka ne ae tin nyaka ibedo maduong'. pengine kutoka utotoni hadi Migik ukubwa, kama koro igikeno. ukafika mahali umefikia, Isebedo kionge kwe kidak e din misumba Satan. unakuwa bila amani, uko mtumwa Ma wa Satan shetani. sandi ka tigo tije mopogore opogore. Shetani anakutesa na kazi Wan tofauti. gi joma noket e jela mopogore opogore. Tuko na wale walioko gereza tofauti, Masani timo neno kuom tich Nyasaye. wakati wanashuhudia kupitia neno la Masani Mungu, timo neno kuom ono ma Nyasaye timonegi. wanashuhudia kwa miujiza Mungu Kokalo amewatendea kuom warruok mar remb Yesu Kristo. kupitia wokovu wa damu wa Yesu Kristo, Gitimo neno kuom ono ma notimore negi. wanashuhudia kwa miujiza Kendo gitimo neno iliyowatendekea, kuom warruok mar remb Yesu. wanashuhudia wokovu wa damu ya To Yesu. giloko nyaka kawuono. Hawajabadilisha hadi To wan gi waleo. joma nosingore. Kuna wale wa juu ya Ni hivi, ka ruoth itimona. mfano ukinitendea Ma warruok otimore ne ngimana. wokovu ikatendekea Ma maisha gima yangu, tima ne oweya. kilichonitendekea To an ok alok warruok. usitabadili Ma wokovu, kata pek ng'eny. hata uzito ni Ok nini, nalok warruok. sitabadili To wokovu. sani uneno kiloko. Wakati umebadilisha, Ere gimomiyo iloko? sababu gani Ang'o umebadilisha? omiyo chunyi ng'ur sani? Sababu gani moyo wanung'unika? Ing'ur kuom jotich Nyasaye. Unanung'unika kwa watumishi wa Mungu, Ing'ur kuom e pek mikale. unanung'unika kwa uzito Pek mikalo unaopitia. dang' lowo mane ikale chon. Uzito unaopitia, shida ile Ma ulipitia Nyasaye wewe, notimo. ambaye Mungu alitenda, Ma jadak notame timo. mbona hii kumshinda To kutenda ma dang' tame timo. na hii kitamshinda Ang'o kutenda? omiyo chunyi ng'ur? Sababu gani wanung'unika? Apako Yesu. Amen. Ing'e ni tich ma Nyasaye notimo ne Nyasaye ne duong'. Kazi Mungu alitendea wa Israeli ilikuwa kubwa, Wigi ne ok onego wilgo. hawakustahili Ne kusahau, ok onego gigowe ng'ur. hawakustahili kutua kwenye Nyasaye manung'unizi. otimo onde madongo adek e Misri. Mungu ametenda miujiza matatu kule Ka Misri, Farao odagi ni jo-Israel ok wuogi. kama Farao amekana Wanaisraeli To watoke, Nyasaye manoyie mondo mago otimre. na Mungu alikubali hali Mondo watendeke onere ni en Nyasaye. ili aonekane kwamba ni Mungu. Nokelo mudho mar ndalo adek e Misri. Alileta giza siku tatu Misri. Sama Nyasaye nyiso hono moro. Wakati Mungu anaonyesha miujiza, Farao dhi ir Musa ombo Musa. Farao anaenda kwa Musa Osa Musa kubembeleza, nowuone gi Nyasaye. anasihi Musa anene na Mungu. Nyasaye ogol gima otimono mondo joge odhi otine. Mungu atoe yale anatenda ili watu wake Musa wuoyo gi wamtumikie. Nyasaye to Nyasaye winjo. Mungu ananena na Mungu, Musa ananena na Ogolo Mungu gima anamsikia. otimo gima timoreno to oweyo kwe. Anatoa kile kinachotendeka na wecha To amani. sama osetimo mano to Farao odok adoka e tok teko cha. Wakati ametenda, Farao amerudi kwenye Ok kichwa, oyie mondo oganda Nyasaye odhi otine Nyasaye. hajakubali watumishi wa Mungu waende mtumikie Mungu. Nyasaye notimo onde madongo malich e Misri. Mungu alitenda miujiza makubwa Misri, Ne gineno gi wang'gi to kama ne gintie to ler ne nitie. waliona na macho, bali wako nuru iko. Nyasaye noritogi. Mungu aliwalinda, To ne gineno gik ma Nyasaye timo kaka osando Misri. waliona yale Mungu ametenda wakisumbua Misri. In be Nyasaye ne sando pinyruodh Satan nikech in. Mungu alisumbua falme wa shetani sababu yako. Duong' odog nosando. Amen. Nyaka wasiki mane kedo kodi mane sandi ne neno matek nikech in. Hata ni waliokutesa waliona magumu sababu yako. Moko be neneno kotho ma in be chunyi ywagogi. Wengine uliona kifa hadi ukawalia, In be ywak ni ya Nyasaye jal ng'ane dine owado obedo mangima. ukalia ole, Mungu angeokolewa angekuwa Ne mzima, owade dowe timbene motimogo to dobedo mangima. angeokolewa wache tendo zake angekuwa mzima. Samoro lweny mane oyawo kodi ma omiyo thone nobiro. Pengine vita ilifungwa nawe, ndipo kifo ikija. Samoro notimo timo ne nyathini moro omiyo thone nobiro. Pengine alitenda kitu kwa mtoto wako, ndipo kifo. Ni idonje warruok tilamo ne Nyasaye. Uliingia kwa wokovu ukamwambia Mungu, Ilamo mondo Nyas mondo oware. unaomba ili apate Koro kuokolewa. Nyasaye to neno ka ok en kothe. Mungu anaona kuwa sio uzao wako, Nikech nitie koth Satan gi koth Nyasaye. kuna uzao wa Mungu na wa shetani. Ging'ere olemo ma ginyago. Inajulikana katika matunda Duong' odog wanayotoa. nosano. Koro kineno ka gima rach timorene, Ukiona kibaya kinamtendekea, samoro be ocha Nyasachi ok odwar. pengine amedharau Mungu wako mtaki, To Nyasachi no to oneno naka nyalo tiyo. na Mungu wako anaona ikiwa anaweza mtendea, Ato Satan tieko ngimane. ndipo shetani anamaliza Samoro kata maisha mana ode ok nyal wuok maber hata ni timbe. nyumba yake itaenda salama sababu ya tendo zake. Apako Yesu Amen. maler. Ng'ur mar chuny nomiyo Nyasaye we jo-Israel. Manung'unizi ya moyo ilifanya Mungu akaacha Mane Wanaisraeli gidok e chandruok. wakarudi kwenye shida. Nyasaye nowuoyo gi Musa. Mungu akanena na Musa. Apako Yesu Ruoth. Nimesifu Yesu. Nyasaye nonyiso Musa. Mungu akaonyesha Musa. Kisomo kwan 11. Ukisoma Hesabu kumi na Nyasaye moja nonyiso Musa. Mungu akamwambia Penjo Musa, Musa niya, akauliza Musa, "E, abro atim ang'o ne jogi? nifanye nini kwa watu Ang'o wako? miyo jogi ochaya? Sababu gani unanidharau? Ne gichayo Nyasaye. Walidharau Mungu. Ng'ama ng'ur kuom Nyasaye mano ng'ama ochayo Nyasaye. Alinung'unika kwa Mungu na mdharau Mungu. Nikech Nyasaye to tiyoni to ok inyal neno. Mungu anakutumikia huwezi kuona. Duongo dog ne Yesu. Amen. To nodonjo e dier jo-Israel gi tuoche gi gik maricho mane ok nyal timore. Kifo, magonjwa na vitu mabaya iliingia katika E ndalo mane Israeli. giluoro Nyasaye ne gineno ng'wono Nyasaye. Wakati walimcha Mungu aliona urema wa Mungu. In be sama niwuok e chongi ma iyudo wach minyalo timo e neno. Wakati ulitoka kwenye goti ukapata jambo la kushuhudia. Nimiyo Nyasaye duong' kendo niluoro Nyasaye. Ulimpatia Mungu heshima na kumcha. To kuom luoro Nyasaye nomiyo nyaka odi wuok maber. Kupitia heshima la Mungu imefanya nyumba yako yatoka vyema. Duong' dog ne Jakayuda. Kwa Yesu. Ne ane ka sama ng'ur nodonjo e chunyi. Wakati manung'unizi iliingia ndani ya moyo Be wako, nitie nyalo Nyasaye mineno? kuna uwepo wa Mungu unaona, Be nitie dwoko mineno adier? kuna jawabu Be unaona, nitie nyak mar warruok mineno? kuna mazao ya wokovu unaona. Kata kidhi e lamo be iyudo dwoko? Ukienda maombi unaona Onego jawabu. ing'e nang'o omiyo dwoko onge kata ilemo. Inafaa ujue kuna jawabu hata ukiomba. Ibiro tuono ni chiemo mok aneno aduti to onge dwoko. Utajinyima chakula kila wakati na kuna Wanyino ni jawabu. chiemo ka ok ing'e ni Nyasaye ni kodi. Unajinyima kama ujue Mungu yuko na wewe. Nowacho ne Asaria kod Eli. Aliambia Isaia Odei, Asa ruodh Juda onego ng'e. Asha wa Juda nafaa Ni kujua. Jehova bedo gi ng'ato ka ng'ato ni Mimi kode. Jehova nakuona mtu kama mtu yuko Ka naye. ng'ato oweya to aweye. Mtu akiniwacha Ok nitamwacha. odwar hata duogo. Akinitafuta nitarudi. En Nyasaye maduogoga. Ni Mungu huwa anarudi. Sama ifwenyo ni onge to idware. Ukigundua yuko ukamtafuta. Oduogo to okaw thuolo matin. Anarudi. Thuolo malach. Kurudi kwake inachukua nafasi Nikech ine pana. sama koro ing'ur kuom gik ma Nyasaye timo. Wakati umenung'unika kwa yale Mungu anatenda, Nichayo ma ok ineno ni gik ma Jehova timo okawe garama. ukadharau ukaona yale anatenda Mondo imemchukua. ked gi piny Satan mane sani. Hujapigana na ufalme wa shetani iliyokutesa. Mungu odog ne Yesu Ruoth. Kwa Yesu. Apako jaloho. Ninasifu ushindi. Onego wanonre johera. Ninastahili kuchunguza wapendwa. Mondo ng'ato ong'e ni be en e yie. Mtu ajue kwamba uko katika imani. Kik ichal wuoth mane Nyasaye owuothogo. Usitembee kama mwenendo ya Mamiyo wanadamu. Nyasaye nyalo bedo mabor kod ng'ato. Inafanya Mungu anakuwa mbali na mtu. Nyasaye nyalo weyi tikia ni Nyasaye Mungu weyi. atakuacha na ujue Gik amekuacha. matimore go ne in gi loch e wiyi. Yale yanatendeka kuna uwepo Ne duniani. in gi teko mar tamo. Ulikuwa na nguvu ya kukataa. Sani onge teko mar tamo Satan. Wakati una nguvu ya kukanya shetani. Satan nyalo biro abira e nyimi. Shetani atakuja mbele yako Kata okelo mana gima tin. akileta kitu kidogo Mana mar temo yieni. ya kujaribu imani Mondo yako. tem ane ka be pod in e warruok. Ajaribu ukiwa katika wokovu. Okelo akela gima tin mong'e ni be ninyalo mana loyo. Analeta kidogo anajua To utapita. kokelo neno kichako parori. Akileta ano unajiwaza. Ringo koni gi kocha. Unakimbia huku na kule. Ing'iyo kaka onego idwar konyruok. Tazama jinsi ya kutafuta Kuonde usaidizi. mane ok idhiyega. Mahali huko unaenda. Sama chunyi norado gi ler. Wakati wewe ulikutana na Kuonde nuru, mane ok idhiye. hauko unaelekea. Indong ichich ine. Ujadhari wote. Sani koro iringo kama ne ok iringe. Wakati unaenda mahali huko unaenda. Niringe ndalo mane pok iyudo ler. Ulikuwa unaenda kabla upate nuru. Sama ne iyudo ler. Wakati ulipata Ang'o nuru, motimore bang'e? kitu gani imetendeka nyuma yako? Mamiyo koro inyalo dhi kuondego. Inafanya unaweza enda kule. Kendo ne ng'ur nosedonjo e chunyi. Yamaanisha kunung'unika Ma iliingia. Nyasaye obedo ma Kwa onge. Mungu akawa Gik yuko. mitimo kuom ne Nyasaye. Yale unatendea Mungu. Mane iwacho kiwuoyo. Yale ulisema ukiongea. Koni wuotho kitimona. Sema mfano An ukitenda. be abiro timo. Nami nitatenda. Kendo sama atimo kabing'ur. Wakati natenda sitanung'unika. Gimimiya ok nobed mara. Patia litakuwa Abiro changu. pogo kodi. Nitagawa na wewe. Sani koro ing'ur. Wakati unanung'unika. Kendo kidwa ni mondo itim. Nataka utende. Roho Maler dwa ni itim. Roho inataka Ok utende. ineno king'ur tinde. Unanung'unika wakati Igola agola gi ringruok. unatenda mwili. Kendo itimo gi ringruok. Unatenda na mwili. To ok itim e mich. Hautendi kwa Ma karama. Roho noketo Ambayo kuomi. Roho iliweka kwako. Aduongo dog ne Yesu. Amen. Macha ne itimo kuom mich. Ulikuwa unatenda kupitia Itimo karama. kuom mich. Ulitenda kupitia karama. Ng'ur nobiro chien. Manung'unizi kaja nyuma. Jasigu mok dwa ni kal maber. Shetani hataki upite vyema. Jasigu madwa noduoki chien. Shetani anataka kurudisha Dwa ni nyuma. dok kama di aye. Anataka urudi mahali ulitoka. En emobiro gi ng'ur. Yeye alikuja na En manung'unizi. obiro gi ywagruok. Amekuja na malio. Sani kata iromo mag japiny. Wakati ukikutana na Japiny ulimwengu, mane itimo nene. ulimwengu uliyemshuhudia, Ok inyal wuoyo kama japiny nitie. hauwezi ongea mahali Be yuko, ok inyal pimo gi japiny gi wach mowacho. hauwezi kumweleza In yale ema tinde anasema. gi japiny mbaka. Wakati unaliti na Kaka wacho yeye, ni kech nitie e piny. wakisema kuna njaa Kendo ulimwengu, wacho ni piny tek. ah, ulimwengu ni In be ngumu, piny tek kodgi. ulimwengu ni ngumu kwako. Piny wuotho kaka gichalo. Unatembea jinsi Ma walivyo, girwakie igi. wakakuvisha ndani Ma yao, sani chal kodgi. wakati unafanana na Ma wao, sama gigoye migo kodgi. hadithi wanaguza na guza na wao. Ere pogruok? Wapi tofauti? Ere pogruok e kindi kode? Wapi tofauti kati yako Manyiso na ni in gi Nyasaye. Inaonyesha uko na Mungu Jali onego imi Nyasaye. na yule unafaa mpatie Ere Mungu. pogruok e kindi gi jali. Wapi tofauti? Kaka oywagore kaka iywagori. Jinsi analia ndivyo unalia. Weche mowacho be miwacho. Yale anasema ndio unasema. Owacho ni tuo ng'eny. Akisema kuna magonjwa, Tuo donjo e oda matek. ugonjwa umeingia kwa nyumba yangu, Macha nundu emodonjona e ot. imeingia kwangu In vibaya. enong'ado negi rieko. Unapatia kauli. Koni nundu kodonjo e ot. Unasema maradhi Yateri mama imeingia. moro ni ka. Wacha nikupeleke kwa Mama mama. nodhi miyi yath maber. Atakupatia dawa Idhi mazuri. luokogo nyithindo. Utaosha naye watoto. Imiyogi gimadho. Unawapatia In e wanakunywa. jang'ad rieko mar thieth. Wewe ni wakata kauli wa daktari maodi, Kisema ni daktari, siem ne ng'ama chielo ni en daktari. elekeza mwingine ni daktari. Kendo onego inyis ni en daktari. Inafaa onyeshe ni daktari. Lam ne jalo. Ambia yule, Nikech omiyi teko. manake umepewa nguvu. Apako jaloch. Nimesifu mshindi. Teko momiyi. Nguvu umepewa, Ondik e Jorumi. imeandikwa kwa Warumi. Ano tij joote. Ah, Matendo ya Achiel Mitume aboro. 1:8. Wacho ni unuyud teko. Sema utapata Ka Roho Maler obiro. kama Roho umekuja. Sama niyie kuom wach. Wakati ulikubali Mane oyali adiera. ulihubiriwa ukweli, Nidonje gi ng'wono maduong'. uliingia kwenye Ma Ruoth makubwa. notimo ng'wono. Mfalme akatenda Mane rehema, ilwar e wach warruok. ukaangukia Ma Roho wokovu. Maler obiro. Roho ukaja. Dong' sani kilamo to wuoyo. Wakati huu kiombe inaongea, Roho mawuoyono dong' inyalo chich kode. roho inaongea, unaweza jadili En naye. macha manoa kuom Ni Nyasaye. ile iliyotoka kwa Mungu. Matinde ng'ado rieko ne jothieth ni. Nyakati nakata kauli kwa Matinde onge matibabu, jothieth mag gweng'ni. inajua matibabu ya En roho mar kijiji. Nyasaye. Ni roho ya Mungu. Matinde ithiedho go ling'ling'ni. Unatibu naye kisiri, Mimiyogo mon fwagro. unapatia wamama dawa, Mimiyogo mon yedhe hera. unawapatia madawa ya Magi upendo, kata ne chwogi e chiemo. wanaekea wanaume. En roho mar Nyasaye. Ni roho ya Mungu Mane obiro. iliyokuja. En nowacho niya. Yeye alisema, Nowacho ni unuyud teko. akasema utapata nguvu Kobiro kuomu. akija kwenu. Teko miyudo en niya. Nguvu napata ni Iyudo ka ng'ato nigi pek. pata mtu ako na Samoro shida. Satan oketo koke kuom. Shetani ameweka kucha kwako, Okelo tuo kata e ot. ameleta magonjwa In kwako. gi teko Uko na nguvu mar lamo Nyasaye. kuomba To Mungu. Jehova golo gino. Jehova anatoa ile kitu, Opudho oko. anang'oa nje. Kokalo kuom wach miwacho. Kupitia neno umesema. Nyasaye ne tiyo gi Mungu Musa. alikuwa anatumika Nikech na Nyasaye Musa. nodak kod Musa. Mungu aliishi na Duogo Musa dok ne jaloch. Amen. Sama nolamo Nyasaye. wakati aliomba Mungu, Okone Jehova. kaambia Jehova, Agika matek. umefika mahali pa Jo Mungu. Misri biro. Wanaisraeli Gi wanakuja geche madongo. na magari To joidho makubwa buche. na wale Gi jodongo lweny mag yiero. na wanavita E makubwa. gidwa tieko jogi. Wanataka kumaliza watu Atim wako. nang'o? Nifanye nini? Jehova wuoyo. Jehova akanena, Penja ne Musa. kamuuliza Musa, Ang'o ma in go? kitu gani uko nayo? Ang'o ma nie lweti? Kitu gani kwa mkono? Kona ting'o luth e Sema lweta. nimebeba fimbo Kwani mkononi. rie luth ne nam. Hebu nyosha fimbo kwa Sama bahari. norie luth ne nam. Wakati nilinyosha Nam fimbo, nopogore diere. habari ikagawana. Jehova noloko nam obedo Jehova nam. aliweka habari kwa Joge njia. nochako wuoth e nam. Watu wake wakitembea. Kaka lowo motwo. Jinsi Ne ardhi giwuotho ka gidhi. walitembea Jo kuelekea. Misri odonjo e nam. Wana Misri Gibe wakaingia. gidonjo giwuotho. Wakaingia wakatembea. Giringo matek. Wakakimbia. Owacho niya. Agano la sasa. Nyasaye nogo. Huyo Mungu Mane golo joge. alitoa watu wake. Noketo chuodho. Aliweka Tie matope geche Farao. kwa mguu ya Kaka Farao. ne giringo. Hata waliotembea. Ne gidok mana chien. Wanarudi nyuma. Ok ne ginyal juko joge. Hawajafikia watu wake. Nyasaye ne wuotho. Wanaisraeli Ka walitembea. gidhi matek. Wakienda kwa Mondo Mungu. gigow loka. Wachwe Jo ng'ambo. Misri bende. Wana Misri Ne lawogi matek. waliwafuata Ka kwa giidho mbio. gechegi. Wakipanda To magari. chuodho nomako tiendgi. Matope ikashika. Nyasaye nodagi. Huyo Mungu Ne ok alikataa. nyal juko joge. Sama ne gigowo loka. Wakati walitua Ne ng'ambo. gidendo Nyasaye. Walitukuza Ne Mungu. gipako Nyasaye. Walisifu Mungu. Ka gisego. Wanapotua. Nyasaye luongo Musa. Mungu anaita Musa. Gone Musa. Ambia Musa. Rie luth e nam. Anyosha fimbo. Mondo nam oduogi. Habari rudi. Pako Yesu. Amen. Sama norie luth e nam. Wakati alinyosha Nam fimbo. noduogo. Bahari ikarejea. Moumo jo-Misri te. Ikafunika wana E nam gi Misri. gigegi te. Kwa bahari. Mane gilalo nono. Wakapotea. Nikech teko Nyasaye. Sababu ya nguvu ya Mungu. Luongo dog na mina. Amen. Gimomiyo ing'ur onge. Sababu unanung'unika Onego hakuna. ipar gik ma Nyasaye Inafaa osetimo. uwaze yale Yesu ametenda. Apako jakayudo. Nimesifu. Paro gik ma Nyasaye osetimo e Waza motimo. yale Mungu ametenda na kushinda. Gik mineno timogo tin malich. Yale unaona ni Mitimo madogo. mineno ni dongogo tin. Unashuhudia ni madogo. Ok rom gik ma Jehova osetimo. Haifanani na yale yametenda. An aparo kisoni. Na uwaza vifo. Ma Ruoth nogola. Mfalme alinitoa Ka iko nyithindo abiriyo. kama nimezika watoto wa saba Apango gi e lowo. na wazika. Adier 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 ne lit. Hakika ilikuwa uchungu. Sama Ruoth nobiro. Wakati Mungu alikuja Nochungo tho. akasimamisha kifo, Nochungo adier. alisimamisha kifo, Mabedo janeno. Nikawa mshahidi. Nochungo tho. Alisimama. Awego bedo joneno. Kijiji kikawa mshahidi. Nochungo tho. Alisimamisha kifo. Notem gi yore te. Walijaribu njia zote. Okel gik mitimo. Wakaleta na Mag matendo. kisoni. Ya vifo. Ne ok nyal nyalore. Haitawezekana. Sana ema nobiro. Mago gik mag apar. Wiya ok nyal wil. Haleluya. Nyaka apar. Lazima nikumbuke. Ok anyal ng'ur. Siwezi nung'unika. King'ur. Ukinung'unika, Jehova biro weyi. Yehova atakuacha. An gima kedone. Kile napigania. Bible onego ikerne. Hata unafaa kupigania. Nyasaye ok onego weyi. Fai Mungu akuache. Anyuondi oweyi. Wacha ukoo We akuache. osiepe maneni. Wacha marafiki We wanakuacha. mondo giweyi. Wakuache. Kata gineni kamano. We gimed neni. Wacha wazidi kukuona. Polo onego ng'eyi. Mbingu ikujue. Ihero dino ok onego ng'eyi. Mbingu ifai kukujua. Kanisa kata ok ong'eyi. Kanisa isipokujua. We polo ong'eyi. Wacha mbingu ikujue. Haleluya. Mungu odog Nyasaye nowegi. Mungu aliwawacha. Muma wacho weche mag ndalono. Agano lasema kwa mambo Ne ya gilamo nyakati Nyasaye ma ok adier. waliomba Mungu Ne asiyejulikana, gikia ni Nyasaye ma gilamo ok monego gilam. hawakutambua Mungu anamwabudu hawafai Sama kuabudiwa. Asa noyudo wach koa kuom Azaria kod Eli. Wakati Asa alipata jambo kupitia Kupitia kwa Azaria Odedi Nochiwo chik e piny Juda gi Benjamin duto. Alitoa sheria kwa mji wa Benjamin na Yuda Mowacho yote. nochiwo chik kaka ruoth mar pinjego. Agano alisema alitoa sheria kama mfalme wa Nowacho ni mji. ng'ama ok olamo Nyasaye. Alisema yule hajamwabudu Mungu. Nogolo lawe maduong' oketo piny. Alitoa nguo yake ya ukubwa akaweka Ino chini. pod idwa ni bede ng'ato ni. Wewe bado unataka uwe mtu. Satan to nyori. Shetani amekukanyaga. In pod idwa ni bede ng'ato. Unataka uwe mtu. Neno tineno kionge Nyasaye. Unaona kama una Mungu. Nyasaye onge kodi adier. Mungu hayuko nao Omiyo kweli. gik matimorego timoreni. Ndio maana yale yanatendeka na Nono miyo otami mondo ing'e. Kuchunguza imekushinda. Kata mana rangai kama yaye. Hata lango lako na Kaka ine rangano chalono. Jinsi lango linafanana. Nyasaye maonge. Oh, Mungu hayuko. Bang'e fweny mondo ing'e. Utagundua ujue. Ni Nyasaye Oh, onge. Mungu hayuko. Kidwaro Nyasaye. Unatafuta Mungu. Inyalo dwa to duogo. Unaweza tafuta na Jehova rudi. do duogo. Jehova angerudi. En oduogo gi mbi maduong'. Anarudi na hukumu. Sama oduogo to jochiende. Wakati narudi Sarenda e nyime. Wananyenyekea mbele yake. Apako Yesu. Yeah. Pinyruodh jochiende sarenda. Ufalme wa shetani Kata unasarenda. masani gik manotimo. Hata wakati waliotenda Dong ne gisarenda. walinyenyekea. Sama nochungo tho mar Kisoni. Wakati alisimamisha vifo, Jochiende nosarenda. mapepo Sama yalinyenyekea. nochungo lwenje mag dala. Wakati alisimamisha vita ya Jochiende boma, nosarenda. mapepo Dong yalinyenyekea. ka nyaka lwenje noduogo. Hata vita yakarudi. Sani koro ineno ka ok ichal kaka ne ichalo. Wakati huo ufanani jinsi ulivyokuwa. Mako jaloho. Nimesikia. Koro ndiko ne Tito. Paulo ameandikia Apako Tito. Yesu. Nimesikia. Ondiko ne Tito barupe. Ameandikia Tito barua. Owuoyo kode Tito. Akanena na Tito. Owacho ne Tito. Owuoyo. Akaambia Tito. Kode Tito. Akaambia Tito, Nitie joma ne chunygi oyudo ler. kuna wale moyo wao ulipata nuru, Joma ne chunygi oyudo ler. wale moyo ilipata Jogo nuru, yudo rieko sama giyudo ler. wanapata hekima Ler wanapopata kodonjo nuru. ler oting'o rieko. Nuru ikiingia imebeba Ler hekima. en roho maler mar Nyasaye. Nuru ni Roho Mtakatifu ya Mungu Oting'o rieko kodonjo. imebeba hekima inapoingia. Sama ng'ato oyudo ler e chunye. Wakati mtu amepokea nuru kwa moyo, Ok onyal bedo ng'ama olal. hawezi kuwa mpotea. Owacho chon ne wachando rieko. Agano inasema tulipotea Nikech njia, ne waonge warruok. manake hatukuwa na Ne wokovu, pok wayudo ler mar warruok. hatukupata nuru ya Emomiyo wokovu, ne wachando rieko. ndio maana tulikosa Ne ok hekima, wawinj wach. hatukusikia Ne neno, wan joma olal. tulikuwa wale Ne wapotea, wan joma orwenyo. tulikuwa wale wenye Ne wadak e imruok. tuliishi bila Ne kujua, wadak e dhawo. tuliishi kwenye Ne ugomvi, wadak e lwenje. tuliishi kwa vita. Ng'ato ne imo wadgi. Yule na Ng'ato vita ok dwar gir vinatumia. wadgi. Hataki kitu cha Ng'ato ok mwenzie. dwar ngima wadgi. Hataki uzima wa Kata ngima mwenzie. nyathi wadgi. Hata uzima wa mtoto Ne wadak ka mwenzie. ji imore aima. Tuliishi kama Ng'ato tupendane. neno ma wadgi ka jasike. Mtu mwenzake kama Joma ne warado gi ler. Wakati tulikutana na Inyalo yudo ka kwe nitie. Naona kuna amani. Joma nokelo kwe. Jehova alileta Kokalo amani. kuom ler mane waradogo. Kupitia nuru tuliyokutana Sama nayo. ler odonjo e chunywa. Wakati nuru iliingia Kaka ndani nguru mar chuny. Hata Ok moyo. onego bed e chunywa. Haistahili kuwa kwa moyo Ne warado gi ler. Tulikutana na Awacho ni ajohera. Kapok ilamo Nyasaye. Jambo Mungu. Wachomo kama dhi lame ruoth. Imiyo Jehova duong'. Awacho ni ng'ur mar chuny. Awacho ni Nyasaye weyo ng'ato. Ka Jehova pok oweyi. Onego inon riade. Ora iwuoth e yie. Puonje ngima. Ler mane iradogo. Ler ma nitie. Iko kweli. Iwinjo ka entie. Naishi kama hivi. Sama entie. Wakati yuko. Ang'o momiyo magi nitie? Nani atendeka? In onegi penji. Inafaa ujiulize. Wach ne Jehova. Kama Jehova. Ka in koda. Watimore nang'o? Inatendeka kwa Ka nini? chunya ngima. Damu yangu. Ler mane ayudo. Nuru niliyopata. Leno be nitie. Iko kweli. Ka ler nitie. Kama kuna nuru. Ang'o momiyo matimore? Nani atendeka? Jehova iwinjo. Kama wasikia. E chokruogni. Adwaro neni. Nataka nikuone. Irag koda. Ishi na mimi. Nuru irudi. Lero duogi. Nuru irudi. Kawuono odhiambo. Ondoa jioni. Dhako moro. Kama mwingine. Nyalo dwaro ler. Akitafuta nuru. Dichuo moro. Mume mwingine. Nyalo dwaro ler. Dhako moro. Binti mwingine. Nyalo dwaro ler. Tafuta nuru. Onyalo dwaro ler. Tafuta nuru. Kuom Jehova. Jehova. Inyalo dwaro ler. Utatafuta nuru. Ma sama inyalo dwaro ler. Utafuta nuru. Ler ne yudo ayuda adier. Utapata nuru. Ang'o mane ochiwo ler? Kitu gani kimaliza Ang'o nuru? mane omiyo ler oa? Kitu gani fanya nuru Chalo ikawa? chalo machalo adier. Inafanana lini Ler tena? machalo adier. Inafanana kweli. Ma Jehova dwaro. Jinsi Jehova anataka. Waluonge ni ruoth ruoth. Kumwita mfalme. Iwinjo weluonge kamano. Hata kumwita hivyo. Owacho e Muma. Amesema kwa Ok ngani? ni jogo maluonga. Iwuotho to mar odonji. Mana joma timo gima wuoro. E polo dwaro. Dwaro ler kawuono. Ler onego duogi. Wuoro onego a. Muulize toke. Amono Nyasaye bedo Nyasaye. Inafanya Mungu asiwe. Wuoro onego oa e chunyi. Muulize ondoke. Awinjo odhiambo ni. Ng'ato biro dwaro ler. Utatafute nuru. Awinjo odhiambo ni. Ng'ato biro dwaro ler. Utatafuta nuru. Awinjo odhiambo ni. Jioni watatu. Chuo moro biro dwaro ler. Awinjo odhiambo ni. Nyako moro biro dwaro ler. Utatafuta nuru. Wach mondik e Muma. Hapo limeandikwa. Sama ng'ato yudo ler. Wakati mtu amepata Onyalo neno Nyasaye. Utaona Mungu. Sama ng'ato yudo ler. Mtu amepata nuru. Onyalo timo neno. Atashuhudia. Sama ng'ato yudo ler. Onyalo neno ng'wono. Sama ng'ato yudo ler. Onyalo goyo erokamano. Sama ng'ato yudo ler. Ukipata nuru. Onyalo timo neno. Atashuhudia. Ka ng'ato yudo ler. Ukipata nuru. Dong' ni timo neno. Usikuwa unashuhudia. Kata mana sa. Onyalo gi neno. Onyalo gi neno. Nyasaye yudo ler. Onyalo gi neno. Kwa nyumba letu mgeni wa kwanza alikuwa ni mlevi. Nilikuwa nikiwa kwa boma letu, wageni wanaingia wa kwanza ni wale wanapewa pombe. Hata kama nilikuwa nakuwa kwa boma letu, ninakuwa ikiwa ninalewa, manake tulikuwa tunaandaa pombe. Jambo ilikuwa nami niwache shuleni sababu nilikuwa mwenye vita. Nilikuwa napiga vita hadi shuleni mali ninasoma. Vita ikanitoa shuleni nikarudi kwa mlango wa mama. Vita ilikuwa ikawa kubwa. Nikaingia kucheza densi katika eneo. Mchana nilikuwa binti, usiku najivisha kama mwanaume, kikundi natembea nayo ni ya wanaume. Shetani aliharibu maisha yangu kiwango cha juu. Kwa nyumba letu mama alijua kwamba mimi ni mwana mzuri ambaye anaheshimu watu. Popote ungenipata itajulikana kwamba mimi sijibu mtu wala madharau. Kifika usiku nina pombe ya kupatia vijana tukienda disco. Nilitua niende nioleke sababu ya dhambi iliyoishi ndani ya maisha yangu. Wakati nilioleka nilipata kijana mdogo. Jinsi dhambi iliishi ndani ya moyo wangu, nilipata kijana mlevi. Nilianza kuishi, mama mkwe analewa, baba mkwe analewa, kijana pia analewa. Kwa boma nilioleka nilipata watu wanaaga, nikapata imesalia kijana moja. Nilimaliza miezi mitatu nikazika baba aliyemzaa mwanaume. Nilibaki na kijana pamoja na mama yake. Vita iliishi ndani ya moyo wangu, hakukuwa na amani hata nikiwa mgeni. Jinsi kwetu ilikuwa mahali pa pombe pa ulevi. Onge sama minwa ne nyalo bet koda piny mapuonja kaka anyalo luoro ng'ato. Kuna wakati mama angeketi nami chini anifundishe jinsi ya kuheshimu mtu. Koro lweny manodak e chunya ne nyalo miyo anyalo duoko kata dawa kawuoyo. Dhambi iliyoishi ama vita ndani ya moyo wangu ilifanya nijibu mama mkwe anapoongea. Wach mane omiyo dayo nyalo ywak ka wagore mwalo oparo kaka noyudo chi wuoyi to kare oyudo yamo. Jambo ilifanya mama mkwe anaweza alia akifikiri alipata bibi wa kijana, kumbe amepata mama mwenzake. Wach manogo mondo adhi atang' kod dichuo e piny Busia. Jambo ilifanya niende niishi na mwanaume kule Busia. Sama Nyasaye nomiya nyathi mokwongo, nanyuolo nyathino notho e lweta ka ja dweche auchiel. Wakati Mungu alinipatia mwana wa kwanza, aliaga mikononi mwangu akiwa na miezi 6. Jochiende mane odak koda notamre ni ok anyal ting'o nyathi e lweta. Pepe aliyoishi nami walikana siwezi beba mwana mkononi. Sama naseiko nyathi, nadong' kod lweta nono ka jochiende go koda mbaka. Wakati nilizika mtoto nilisalia mkono mtupu kama mapepo yanagunzwa nami. Ne ginyalo nyisa ni dalano kata dichuo no ok oromo koda. Wangeniambia hilo boma wala mwanaume astahili nani. Lweny ne anyalo timo kamoro amora kata bed ne en ng'at ma dichuo. Vita ningefanya popote hata kama ni mwanaume. Chiemo wagore ma kuon chiemo owang'e e kendo ka nanyiewo mondo wacham gi dichuo. Siku moja nilipigana chakula ikaungua motoni kama nilinunua. E odwa kanyo ne onge kwe. Kwa hilo nyumba letu hakupatikana amani. Chieng' moro dichuo owacho ni kawuono tafundo ni tachwa miyi faya mondo aduoki thuru. Siku moja mwanaume akaniambia leo nakufungia virago nikurejeshe kwenu. Nikech ne en ga gi pesa na nanyalo ringo tadhi thurwa tachako aduogo. Sababu nilikuwa na pesa zangu ningetoweka nikienda kwetu tena ninarudi. Chieng'no notamore mondo kik adhi gi pesa na. Siku hiyo alikataa nisiende na pesa zangu. Nodhi oluongo owadgi mar gweng' ma pasta. Alienda kuita ndugu yake wa eneo ambayo ni mchungaji. Nowacho ni jatich Nyasaye ni kapod Emma ok owuok e dooda. Aliambia mtumishi wa Mungu kabla Emma atoke mlangoni mwangu. Adwaro mondo ibi ibed janeno koayo mondo kik chak chieng' moro luonge ni chiega. Nataka uje uwe mshahidi ili siku moja asiitwe mke wangu tena. Kaka jomowar ka wach moro owuok titimo jayalo. Jinsi waokole jambo ikitokezea wanaita wahubiri. Pasta noting'o jotich Nyasaye adek. Mchungaji alibeba watumishi wa Mungu watatu. Lweny mane odak e chuny nowachona adhi